Ni wanachinja, wanaenda na nyama. Dhichuno mondo mi malo jopuonjre 200 skund sekondar ma Kipcherere mantiere Baringo manyando wato dongi skul e kindegi mag rusa mar dwe mar 4 kaluwore gi kethruok mar arita e gwengego. Masani oseyo ka ji 16 owito ngimagi kendo weyo ka familia mar 2,700 onge kod kuonde mag jot. Jonjore ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ma Baringo North nomonjo skund primar ma Ng'ataruko kendo wang'o klese 5 kod kar kano buge kata library kod apis jopuonj kata administration block. Monjgi osebedo ka medore ahinya dweche 3 mokalo kar obedo ni piny owacho osebedo ka singo tieko monj makono. Jotelo maya alworano kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi otem duto manyalo mar duga rita e gwengego. Ngeso mokalo jatend piny noromo gi jochiw arita makono e Omar Okak kama ne gitwak e weche mag medo arita. Rais anakuja anatoa amri, kesho vita. Rais anakuja anatoa amri, kesho MC anauawa. Kesho ng'ombe mpaka ya chief mwenyewe. And I think the president also should give an executive order. Hii mambo ya kuunganisha AP na police wafanye kazi moja, hiyo ni kazi bure. Chief sasa akibiwa hata mpaka mbuzi yake, hata mpaka watoto yake wamefukuzwa kwake na raia. Sasa huyu mtoto ambaye alikuwa secondary amefungwa shule, alikuwa kwa boarding, msasi hayuko nyumbani, wamefukuzwa nyumbani, hata mifuko haziko huko. Sasa katika ya hali huyu mtoto ataenda wapi? Please, as we close schools this term, host them in your schools. Let them not go and have stress because they will not find their parents where they were before. We are looking for consultations with the authorities to see if it is possible to retain them in school and how we are going to overcome the challenge of retaining them in school.